Gavana ma Siaya James Orengo ochiwo milome mar ndalo 10 ne kambi mar Lake Agro Limited mondo mi olalre gi jopiny ewi kaka itieko ywaruok mosebedo kuom kinde malach ewi kaka itayo thidhia mayala. Orengo kwedo okang' mar piny owacho chiwo kar thidhiano ne jakan mwandu mowuok e piny ma oko kuom higni 66 kowacho ni chik oketo ayanga ni ka ng'ato ang'ata imiyo ratiro mar tiyo e puoth oganda jopiny to nyaka gikaw pach jopiny motelo ne okang' ma kamano. Orengo koni jakan mwanduno nyaka koro tim romo gi jopiny kanyakla gi tend kaunti ma Siaya mondo mi gibedie winjruok ma ka ok kamano to ok gibi yie golo niang' kowuok e mar thidhiano. Ndalo 10 adwa ni warom kok obiro nikech nok oket ka ni niang' igolo ka nikech itero piny mamoro. Kotamore to abende niang' mawuok Siaya ok nyal dhi kaunti mamoko. E agreement manomiya ni be nowach ni dikes gi canal gi yore ma pi kale en nyaka maintain to ok maintain ok maintain nokonyre go to ni mondo pi kik ywa mwandu jopiny gi mwandu mag jopiny. Mano be pok otimo.